Odiochieng' ma kawuono nitiere kanyo migawo mano mochung' ne wechego mag loso budget kata weche mag omenda e kaunti ma Nairobi. Odiochieng' ma kawuono dhi timo gino miwacho kanyo ni en pre-budget briefing. Mano dhi timore e City Hall odiochieng' ma kawuono. Budget ma Nairobi, ma e chuny boma ma Nairobi kendo ma e chuny boma ma wanyalo wacho ni ma e boma maduong' ma pacho ka ma piny Kenya. Budget misomo odiochieng' ma kawuono mano midhi som kanyo e kaunti mano ma Nairobi. Tiende nang'o? Wadhi bedo kacha ka waluwe nimar mano Charles Kerich mochung' ne wechego mag planning kod finance e kaunti ma Nairobi dhi bedo kanyo ka chiwo twak gi ne ute fwambo ka olero kaka ong'inj budget ma Nairobi, migepe mage madhi bedo ka yudogi, mage madhi bedo ka oduok piny, mane madhi bedo ni omi pok mopogore kirango kod hik omenda mokalo. Kata kamano bende wadhi bedo kanyo ka warango mago achiel kachiel. Jafwambo magwa nitie kanyo kendo ang' giluwe e yo moro makare. Mano bende waluwo ni kacha achiel kachiel. Wabiro kanyo mondo mi